neg ng'ata man buti alafu ikel dende oko ka to ng'ata moko wuok mokalo dakika 2 iye ka ibro go risasi kendo ibro neg kanyo. Ang'o mi wanegore? Ang'o mi wanegore? Koro nyise ni yier onge sa mano orders kendo nyakwa neg ng'ato ka ng'ato nyaki neg ng'ama ni buti nyakwara mogi nyaki neg ng'ama ni buti kendo onge tugo onge tugo kendo onge rito. Nyakwara mogi osechakore jing no mako ng'ute kendo mong'ado kanyo ok we iye kucho chonde kabisa kendo nyise ni gima dwa nyisi en niya ji nyaka gore ka kendo nyaka negruok mach oseturo wacho ni Shalin go dhano kanyo Shalin goji kendo kat be goji wacho na turo ng'ute chuo kabisa kwe mano flip kick round kick oseturo ng'ute chuo pala temo no ng'ade ing'ado bro turo badi bro negi achaka nego ng'ato kendo ochikore gi round kick kacha kendo wacho ni bwana ok abi tugo nyakwara mogi ok atug gi dhano ma yweyo ok atuggo jing'o neno nyako moto ting'